na leo non to gain positions mag. Kora mi positions gi. Koro LSK wantiere kor mokwongo wan gi ker mar kweth mar Okinde ma Kenya ka, mano president mar LSK. Mar ariyo wan gi jalup ker kata vice president. Kasto wan gi general member. General member ka nitie tieng' diriyo, nitie mosebedo kuom higni 25 ma sani hotel negotiate na iluongo ni Tom Kopere ma be kendo lap dhoge pod ndong en iluongo ni termless. Ji ne wacho ni jomoko ne wacho ni serve 2 terms koro winjo we, lakini wawacho ni Kopere termless. Nango kaluri kod kit kaka tich maber mosetiyo kane timo yiero higa tam mokadho cha nodhi ano post nikech tich maber mosetiyo. Koro wacho ni ka ng'ato tiyo maber ka komoko tur to kitere ka fundi. Kopere ma jogo nyaka nuo. Mar ariyo kasto e general member kanyo kendo chak iyudo ji ariyo. Koro gin general members adek. Yeah. Ka general members tidhi Nairobi representative. Nairobi representative kaka nawacho iyiere gi Okinde te kumoro amora e Kenya ka, but represent Nairobi advocates. Kanyo yiero igone ji adek kura. Koro ji adek mosechung' kanyo yang mawach gi bat nitie weekly for you. Efi Shila awacho mana jowa, jok moko koro gimbe gidhi adhi komoro mondo jogi ong'egi, but wan gi weekly for you Wuoda Kala, wan gi Efi Shila Achieng', bentie kendo ng'at machielo. Apa ni mago jowa mochung' Nairobi rep, Justus be open ochung' Justus Ochieng'. Kia Nairobi rep kanyo yiero ji adek, igone ji adek kura, actually you take 3 names. Kia kanyo tidhi up country, jok ma represent jowa ma practice e taonde mamoko mopogore gi Nairobi kod Mombasa. Koro kanyo wantie iyiera ng'ata ng'ata samoro nya Eldoret, nya Homa Bay, anywhere except Nairobi. Kech Nairobi nitie gi jok ma represent gi to gi coast. Koro mago sani wantie gi jowa yawuot Luo kod nyiluo man kanyo sani nitie Aseso ma en up country representative. Yeah. Koro gimbe podo lap dhogi ndong mondo chak gidok kanyo. Nitie Sharon Oyoko, Adhiambo ma practice Kisumu. Nitie jowa mamoko bende. Kanyo nitie coast rep. Joma represent jowa dhola mtupi. Kajiero ng'ata achiel. En mokelo mar jo Mombasa kata coast general. Apa ni mage gin koso nitie kama we. Kinyalo mana medo Oyoga. Bintie modong. Mage gine mage apa ni mejawa. Representative to the editing. Mago disciplinary committee gito korok gin e council mar LSK. Yeah, but gimbe dhi timne gi yiero. Jok ma Okinde be ng'eni bedo ga punished kokoso. Ng'eni mano kama samoro jo Kenya ok ong'eyo. Within LSK. Nitie kopo ni pesa ni moro cham, yeah, kata kano omi compensation ok yude kata wakili ok otimo case ni maber, in gi ratiro mar report. Yeah, LSK kanyo. Kapok idhi kate court kata kapok idhi kamoro. Disciplinary tribunal mano nitie LSK. Kendo be KAG be nitie. Koro Wakinde mang'eny osegol kate tich ka ochamo pesa clients. Koro gimbe wadhi timo negi yiero but gito ok in council members mag LSK. Kamano. Oyuga minyalo medo kaito ko wang'iyo ng'wech mano mar laro mano telo mano mar LSK kata mano mar bedo president mar LSK nyaka sani bende nitiere nyenge ma